ni nyalo biro gi Golgotha musalaba. Ratego ni nyalo biro gi lweny mar Kalvari. Yesu dine ok ibiro dabedo wendo ng'awa. Ratego di ok ibiro ng'ama dotimona ng'wono mita dachung' kae. Yesu waluoro nyingi ja Kalvari. E. Di ok ibiro ng'ama dobedo wendona. Yesu di ok ibiro anyuola dinomuonya ngili. Yesu di ok ibiro osiepe dinojwang'a chuth. Biro ni ok biro ni Ruoth omiyo achung' mondo ayal gotieno. Kuja kwako siku kuja kwako, ndiposa nimesimama nihubiri usiku. Otieno sani Usiku huu Nyasaye omiyi ng'wono Mungu amekupa neema, kendo ngima mingimago kawuono ok ni nitie gimisechulo Nyasaye. Uzima ambao uko nao mzima, sio kuna kitu ambao umemlipa Mungu. Onge ng'ama oloyo dhako monindo e sanduku marachar cha. Hakuna mtu aliyeshinda binti aliyelala kwenye jeneza nyeupe. To Ruoth oweyi kod an mondo idong' kineno e ngima. Mfalme amekuacha wewe pamoja nami tubaki tukitazama. Sababu momiyo pod ngima nitie. Sababu ambapo imefanya wewe ni mzima bado ulipo. Samoro Ruoth oweyi mondo ibed mangima mondo ichop kamoro kapok idhi. Pengine Mungu amekuacha uwe mzima ufikishe mahali kabla hujaenda. Ka wan kodi ka otieno tipenjo Ruoth ni iweya ngima nang'o to Florence to dhi. Tukiwa nawe hapa unajiuliza, Mungu umeniacha mzima, mbona na Florence ameenda? Ne waneno ka tho monego Florence ema onego Ogola. Tuliona kifo ambayo ilimuua Florence nikaua Ogola. Ratego wuon bunde ng'ama satellite nie rangaye. Mwenye nguvu yule wa bunduki ambao satellite iko kwenye lango lake. Samoro in ibiro tho ka ok idhi kata e gate mar State House. Pengine wewe utakufa kabla hujaenda kwenye lango la ikulu. Ogola nye chiemo gi rais e mesa ka gichamo kachumbari. Ogola alikuwa akikula na marais kwenye mesa wakikula kachumbari. To tho nyo obiro ka bunde nitie gi artilleries. Kifo ikaja kama bunduki ipo pamoja na wanajeshi waliomo. Odhiambo ni wabiro wuoyo kuom sana jaber wuod Jehova manyalo limo ng'ato e hema. Usiku tutanena kuhusu sana Mweireba batatembelea mtu kwenye hema. Kendo jolweny tho Florence nyaka we ka chuo gi mon olosi. Matanga ya Florence lazima iache wanaume na wanawake wakitengenezwa. Nitie ng'ama konindo to ok wach ni liende en tho. Kuna mtu akilala wasemi matanga yake ni kifo. Nitie ng'ama konindo to liende en injili. Kuna mtu ambaye akilala matanga yake ni injili. Ne waneno kawuono wachara oset pace ni nyalo chango joma tuo e liel. Tuliona baba yetu Wachara amewaisha mwenzo wagonjwa wanaweza ponywa kwenye matanga. Kendo kata Flo nindo kacha ok bi mono ng'ato mondo changi. Hata Flo amelala pale haitazuia mtu kuponwa. Akia ni mondo ng'ato olokna sipika ni ong'i koni. Mtu anigeuzie hii sipiki, tazame huku. Sipika no ng'iye koni matin, technicians ka sipika no ng'iye koni matin ayudo feedback. Wana vyombo hii sipiki, tazame huku, nipase sauti iliyo sawa. Wadwa wuoyo mos gotieno mondo wang'aw bandera. Tutanena polepole usiku ili tuangike bandera. Muma wacho ni ka ng'at makare otho to Nyasaye nyiero. Mungu wa Biblia inasema mtu takatifu akifa Mungu anacheka. To gimomiyo wayalo gotieno en ne jomodong' mapong' ngima. Inachofanya tuhubiri usiku, waliobaki wakiwa wazima. Kech liet ni ng'ato nyalo ae gi kifungu modhi yawogo kama nyocha olorne. Maana matanga mtu atatoka na kifungu ya kufungua mbali ambapo alifungiwa. Kendo liende ni ng'ato nyalo wuok e kod ap nyithinde. Matanga huu mtu anaweza toka na bahati ya watoto wake. Kech idwa yalo Nyasach Filo Nyasindo. Maana Mungu wa Flo Nyasinda anataka kuhubiriwa. Nyasaye mamiyo dhako bedo thuon to jachir. Mungu anayefanya mwanamke anakuwa mjasiri na yule yule mjasiri. Nyasach Flo nyonyisowa ni kare dhako adhaka nyalo kelo mwandu kama mwandu onge. Mungu alituambia Mungu wa Flo inaweza leta mali mali ambapo mali haipo. Kendo Nyasach Flo nyonyisowa e lela. Mungu wa Flo alituambia hadharani. Ni Nyasaye ok gwedho ng'ato kende nikech en gi digri e lwete. Mungu abariki mtu peke yake maana ana shada mkononi. Nyasaye nyonyisowa e lela ni jaka nyaka ja klas nono moting'o Yesu nyalo riembo gari. Mungu alituambia hata yule wa sufuri anaweza endesha gari aliyebeba Yesu. Omiyo liendni gotieno ng'ato nyalo ae gi dalane machal gi manye Flo ogero. Ndiposa matanga mtu anaweza toka na kwake ambaye inafanana na ile Flo alijenga. Adwa nandik statement moko one by one. Nataka niandike ujumbe moja kwa moja, Kae to wawe pap ni Yesu wuod Jehova. Kisha tuache uwanja kwa Yesu mwana wa Jehova. Kendo wan e kot gi wasigu modagi ni gimoro ok nyadhi ne ng'at maber. Tuko anga na maadui ambao wamekataa mali pa mtu haiwezi enda sawa. Kendo dal wuod mama, Odalo mwana wa mama, wadwa somo kap gi section number gi article number. Tunataka tusome artikuli nambari pamoja na hiyo section nambari. Lawyer wuod Jehova ochung' e kot gi buk. Wakai wakili mwana wa Jehova amesimama kwenye kibu na kitabu. Biro lore ni Yesu nikech Yesu ok chal gi anyuolani. Itashindakana na Yesu, maana Yesu sio kama ukoo wako. Kendo kamibete no chal gi midok dalau. Ulikoketi fanana ni umetoka kwenu. Om dalau om nyithindi bed ka kom kanyo. Leta kwenyu na watoto wako, keti nao kwenye kiti. Ibiro neno sababu momiyo in be onego imany Nyasaye ka wan kodi ka. Utaona sababu ambayo inafaa utafute Yesu tukiwa nawe. Tiwach ni adwa yudo Nyasach Florence. Useme nataka nipate Mungu wa Florence, Nyasaye ma nyathi kich dongo malok kama nodong' gunda bed gimoro. Mungu ambaye yatima anabaki naye, ambaye itengeneze jangwa iwe kitu. Muma wacho ni kapo nono onwang'o wach moro. Maandiko yasema kigafla amepata jambo fulani. Nyasaye ogwedha basi yang Ukebe osedonjo ka gi Godfather marachar. Mungu abalishe Baksiang ameingia na Godfather nyeupe. Jaduong' Abasi Ukebe Ukebe be piny. Abasi, kaa chini, Jaduong' Abasi be piny adwa ni ibed but jodongo kacha. Nataka ukae karibu na wazee. Ka onwang'o buch buche moko matek Mnapopata hukumu ambao ni ngumu, mutamou ng'ado. Ambayo imewashinda kukata kauli, Ka onwang'o buche moko mutamou ng'ado. Mkipata hukumu ambayo imewashinda kukata kauli, To buchego nyalo bedo mag nek kod nek. Hukumu hiyo inaweza kuwa ya muuaji pamoja na uaji. Buchego nyalo bedo mar goruok gi goruok. Hiyo hukumu inaweza kuwa ya kupigana na kupigana, Kata buchego nyalo bedo gima lalore e dhoranga ng'ato. Ama inaweza kuwa kitu ambayo inaenda kwenye bo lango la mtu. Kata onyalo bedo bura mane kind goruok gi goruok kata remo gi remo. Inaweza kuwa hukumu iliyo kati ya kupigana kupigana ama damu kwa damu. To Muma wacho ni buche bilago kuyudo to a malo. Maandiko yasema mkipata hukumu hayo, inuka juu. Nitie kama Jehova osewalo midhi yude duoko mar burano. Kuna mahali ambapo Jehova ameteua ambao utapata jawabu la hukumu hiyo. To ka Paulo odhi e piny Rumi, Paulo alipoenda kule Rumi, to neno buche moko e piny Rumi. Akaona hukumu fulani kule mji wa Rumi. To wacho ni jo-Rumi ni buche monenogo nyalo bedo maonge gi teko kuom ng'ato ka ng'ato donjo e Kristo. Akawambia hiyo hukumu ambayo inawaona inaweza kuwa na nguvu ya kuzuia mtu kuingia ndani ya Kristo. Gimomiyo iwuoyo kuom wach Nyasaye, Inachofanya tuzungumze kwa ajili ya neno la Mungu, kata gimomiyo indiko statement ewi wach, inachofanya ujumbe linaandikwa kwa neno. Nikech ndiko wacho ni wach Nyasaye koel to nyaka ng'at ma paro ne tin wach donjone. Maandiko lasema neno la Mungu likifunguliwa, yule akili punguani, neno linaingia kwake. To gimomiyo wawuoyo kama en mondo ng'ato obed gi winjo kae to yudo yie. Inachofanya tunene, mtu akuwe na usikivu na anapata imani. Kae to yie kodonjo to yie loso neono kata obed e kom pok olamna. Amani ikiingia inamtengenezea miujiza hata kiketi kwenye kiti hajaombewa. Jodongo wawa dhi mos ayalo Nyasachu. Wazee, wacha niende polepole na ubiri Mungu wenu. Ang'eyo Nyasach Jomonde biro biro. Nimejua Mungu wa Jomonde atakuja. Nyasach Prisco Onyango manyama chogu. Mungu wa Prisco Onyango binti wa Machogu. Nyasach Moses Onyango. Mungu wa Moses Onyango. Nyasach Abol wang' wane teko nene wachara jaduong' osechungo mise ka. Mungu wa Abol Busea Chuwatala alisimamisha ujumbe mali hapa. Kendo ayie ni gima jachien nomako modong' oweyo. Nimesadiki yale shetani aliyeshika ambayo amebaki naye anaacha. Apako Yesu nyarombo mar Kalvari. Nimesifu Yesu mwana kondoo wa Kalvari. Ndiko wacho ni ka unwang'o. Maandiko yasema mkipata. Odalo gimomiyo piny nigi ywak en nikech bura. Odalo kitu ambayo imefanya dunia iko na ombolezo juu ya hukumu. Kaka misungu ywak e kaka jarateng' modak Runda ywak. Jinsi msungu analia ndivyo mweusi aliyeishi Runda analia. Kaka ng'ama odak milimani Kisumo e kaka ng'ama odak Mathare ywak nikech bura. Ndivyo aliyeishi milimani Kisumu ndio yule aliyeishi Mathare analia kwa sababu ya hukumu. Bura omiyo piny ywak nyaka ne ng'ama obet e ndege. Hukumu imefanya mtu analia hata aliyeketi kwenye ndege. Bura omiyo nyaka ng'ama ne riembo pirata ywak ei pirado. Hukumu imefanya aliyeendesha gari makubwa analia kwenye prado yake. Nikech nitie bura mane wasigu kampen go ne nyathi dhano. Maana kuna hukumu ambayo adui alikampeni kwa ajili ya mtoto wa binadamu. Yohana wacho e chula mar Fatimo. Yohana anasema kwenye kiziwa cha Fatimo. Pop, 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 be tayari. Pop, kaa tayari. Pop, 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 be, be, wuotho, wuotho ka, wuotho, wuotho kaka soja. Pop, tembea kama soja. Apako Yesu jawar. Nasifu Yesu kiongozi. Wuoth kaka ja dignitary. Tembea kama mtu wa dignitary. Nikech Yesu biro timo gik ma dignitary ka different. Maana Yesu atatenda vitu vya dignitary hapa tofauti. Chokruok mawinjo fweny ne Yesu. Mkutano wanayosikiliza peperushe Yesu. Koro bura miyo piny nigi ywak. Hukumu imefanyia dunia ina kilio. Bura mawuoye momiyo piny nigi ywak en bura ma ok ne gi wang' pop. Hukumu ambao ninanena kwake ambayo imefanyia dunia kilio sio ya kuona kwenye macho. Nitie bura mineno gi wang' Dr. Joe. Kuna hukumu ambayo inaonwa na macho Daktari Joe. Bura mineno kod wang' en bura manomiyo thurwa ka oger Supreme Court. Hukumu ambayo inaonwa na macho ilifanya wakajenga mahakama kuu. Yawuoyi ma osomo ma wigi bith machalo Orengo Nyatieng' ni yale. Vijana waliosoma kama Orengo Nyatieng' wanafanya uwakili pale. Kendo thurwa ka bura mineno gi wang' omiyo oger courts madongo. Hapa kwetu hukumu ambao wanaona na macho imefanya wamejenga koti kuu. Kendo gin courts moger mondo yalie weche ariyo mayware kind ji malawre. Ni koti kuu ambayo imejengwa ili wavute maneno mawili kati ya watu ambao wanavutana. Ne waneno ndalo mag ombulu. Tuliona nyakati ya uchaguzi Ka court ma thurwa ka yalo mana ombulu mokwal ma ng'ato ma wadgi. Kama koti inahubiri kura ambao mtu ameiba mwenzake. Ema naneno korengo yalo kes ma Maraga oteng'o wiye. Niliona Orengo akihubiri kesi mpaka Maraga wakatingiza kichwa. Ma ndalono ng'ato miluongo ni Lumumba. Nyakati hiyo mtu ambaye anaitwa Lumumba, Wuod Luo ma gi kisungu ma kisungu monding'e oriwore. Kijana wa Luo ambako na kisungu ambao kiuno yake imeunganaka. Wang' Patrick Lumumba okelo vocabulary ma kisungu e court. Patrick Lumumba kaleta kisungu kubwa kwenye koti. Orengo wuod Ogenyo ng'ise ni kisungu go ber to ok dwar gi ka. Orengo akamwambia kisungu ni nzuri, hatakikani mali hapa. Morengo lo kes e court ne jonasa. Orengo akashinda kesi kwa watu wa NASA. Kata kamano, Hata hivyo, nyathi Orengo ma thurgi miluongo ni Conjestina. Mtoto wa Orengo wa kwao ambaye anaitwa Conjestina, Nyako mogo angum moduogo gi gold medal dalagi. Binti aliyepiga ngumi aliyekuja na gold medal kwao, Nyako ma ok odhi sikul to idho ndege mobedo gi president e mesa. Binti ambaye hajaenda shuleni akakaa na rais kule Marekani. Sama bura ma ok ne gi wang' noting'o wiye ne Konje. Wakati ambao hukumu ambayo ni na macho iliinuka kwa Konje, None ka Konje go yamo to ng'ama ogo ok one. Waliona Konje akipiga hewa, lakini wakupiga yupo. Ema napenjo ni to bura mar nekono notamo Orengo yalo nade to mar ombulu noyalo. Nikauliza hiyo ya kichaa ilimshinda kwa gigani na kura alihubiri. Emomiyo abiro wuoyo e bura ma ok ne gi wang'. Ndiposa ninatenda kwa hukumu ambao watu hawaoni na macho. En emomiyo piny ywak. Yeye nimefanya dunia inaomboleza. En kionge Yesu to kata ibed mana gi kisungu man gi lake. Yeye ukiwa una Yesu uwe na kisungu iliyo na meno. Chopo kama itie wachona ni haleluya. Kusema haleluya. Abiro yalo Nyasacha gie. Nitahubiri Mungu agire. Nyasach kagie kagie ni nera. Mungu wa Kangie ni mjomba. Kawuono ka wang'ere gi Kangie. Leo ndio tumejulikana na Kangie. Mawacho gogo gimomiyo ang'era gi Kangie. Nikasema kitu ambaye imefanya nijulikane na Kangie. Ah, kwa ka e hotel tawacho ni waonja ne gach Kangie mar Prado mondik gi number plate ma Uganda. Nikitoka nikasema wacha nionje gari yake ambayo imeandikwa na number plate ya Uganda. Kare kare bet mane gari to an nergi. Nimeketi kwa gari na mimi ni mjomba wake. Awacho ni apa ber manade liel agi gimoro. Nikasema bahati yangu ni nzuri, kwenye matanga natoka na kitu. Adwa yalo ng'ama olo bura. Nataka nihubiri aliyeshinda hukumu. Nikech bura emomiyo piny nigi ywak. Maana hukumu imefanyia dunia iko na kilio. Bura okia ne Sirulo bura okia nyaka mrembo. Sirulo hukumu haijui hata mrembo. Wan kod dhako ma bura oyalore ne. Tuna mwanamke ambao hukumu imemfanyia kauli. Joma nene gi oko to neno kaka en mrembo. Wanaomuona nje wanamuona kama mrembo. Neno kaka en mrembo ma kowuoyo to lembe kunyo damu. Wanaona ni mrembo kama ananena shavu lake linakunja kule ndani. Yawuoyi wacho ni en gi bonga points nyuma. Vijana wanasema kuna bonga point kule nyuma. Thunde be obedo machunga. Matiti pia yamekaa machungwa. Ogwande be chalo chupa soda mar Fanta ochung' straight. Miguu ni kama soda ya Fanta imesimama wima. To chuore chuore to kang'iye. Mume wake akimtazama. To chuore weno dak Osama bin Laden. Mume anadhani ameishi na Osama bin Laden. Mano bura. Hiyo ni hukumu. Mano bura. Hiyo ni hukumu. Awacho ni adier ni e piny Kitengela Nairobi jaduong' Sila. Na kuambia kule Kitengela mzee Sila Nairobi. Dhako moro. Mwanamke mmoja mosomo maler msomi aliyesoma vizuri, to dichuo be msomi. Mume wake pia. Winjo. Tazama, sikiza, Somo somo chamo mit ka Yesu olo bura. Somo ni kula kizuri kama Mungu ameshinda hukumu. Ne gari riembo mit ka Yesu olo bura. Gari kuendesha ni nzuri kama Mungu ameshinda hukumu. Dak e od permanent mit ka Yesu olo bura. Kuishi nyumba ya bareba ni nzuri kama Mungu ameshinda hukumu. Jaber nowe ma chuore odhi tich. Mrembo akacha mume wake akaenda kazini. To ka chuo osedhi tich dala ma dala gi be gigero. Mume akienda kazini kwao pia wamejenga. To dhako nokwongo owe nyathi ma en emonyuolo. Mume akabinti akabembeleza mtoto aliyezaa. Bishop Joe koseho nyathi mower ne nyathi. Askofu Joe akibembeleza mtoto akamwimbia mtoto, To kawo palo chako chuogo nyathi kama to sodho. Akachukua kisu anadunga mtoto na anandoa ondoa. Nosodho nyathi ma nyambiche lwar piny. Aliondoa mtoto ile kini kaanguka chini. Sama noom dichuo dichuo biro gi e dirisa. Wakati mume aliletwa, alikuja kwenye lango, Upenjo jaber ni darling itimo ang'o? Akauliza mlembo, darling, unafanya nini? Bura oketho wi darling. Hukumu imeharibu kichwa ya darling. Darling wiye wil kod nyinge. Darling akasahau na jina lake. Nochuo nyathi gi pala mokawo remo monang'o. Alidunga mtoto kisu, akachukua damu akalamba. Ayaye bura yaye. Jamani, hukumu, hukumu, Bura okia kata dichuo. Hukumu haijui hata mwanaume. Wan kod dichuo matwe kamba. Tuko na mwanamume ambaye anafunga kamba, Kamba rome kaka mara ni pop. Kamba imemtosha kama yangu pop, Samoro bowe nyaka masurubu. Pengine ameacha hata mashurubu. Yiero chielo tiki alwora kama machalo parade. Mashurubu imeenda kwenye mashavu kama ile gwaride. Eh! Eh, Ng'ama long'o. Yule mtu mzuri, Dichie chiege to kanene. Mke wake anapomtazama To neno dichuo ma neno dichuo mosiko manie liel. Anaona mume ambaye ni mzigo aliye kwenye matanga. Nikech bishop nyocha wawacho niya. Maana askofu tulisema ya kuwa Odongo. Odongo, Odongo chunka. Odongo, simama hapa, Odongo chunka chunka chunka. Simama hapa. Odongo odongo chunka inwa inwa chako yalo kodi Migori ka ema jachien jachien wang'o yiech nolong wan godongo ni. Odongo, tulianza kuhubiri nawe hapa Migori, shetani akararua mavazi. Biro gore matek nikech wayalo ni jalweny. Itapigana maana tuko kwenye matanga ya mwanavita. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amen. Nikech nwawacho ni jaduong' jo. Maana tulisema hivi mzee Joe, Dichuo maber en dichuo mong'e namba japuonj mapuonjo nyithindo e sikul. Mume mrema amejua nambari ya walimu ambao wanafundisha watoto shuleni. Dichuo maber en dichuo mong'e namba class master. Mume mremo amejua nambari ya yule mwalimu wa darasa. Ok dichuo machalo gari maonge sitata. Siyo mwanaume ambaye anafanana gari ambayo ina kigurumizi. Ma gimoro amora ma nyathi dwaro usiko mani penj meru. Kile kitu mtoto anataka, uliza mama yako. Penj meru. Uliza mama yako. Wan ka gi jopenj meru go ayalo to ng'iya. Tuko hapa na watu wauliza mamako na ubiri na unanitazama. Tabiro yalo jotiek bura. Nitahubiri wa kumaliza hukumu. Wach ni haleluya. Sema haleluya. Bura. Hukumu. Bura joka mama. Hukumu watu wa mama. Odiko bura miyo piny nigi. Odiko hukumu imefanya dunia iko na kilio. We ura yali wayali Yesu jotiek bura. Wacha nihubiri Yesu wa kumaliza hukumu. Bura nyalo biro marach. Hukumu itakuja vibaya. Bura nyalo biro marach ma ng'ato ring dala gi madhi dag e senta. Hukumu itakuja vibaya, mtu atoroke kuwa waishi kwenye neukuzi. Bura nyalo biro marach. Hukumu itaweza kuja vibaya. Ma dichuo mane min monyuole othagorene. Mume ambao mamake alisumbuka akizaliwa. Bura nyalo biro marach. Hukumu inaweza kuja vibaya. Ma dichuo nyaka ma min mare manothagorene. Ambao mama yake ambaye aliteseka kwake. Bishop jo wan ka gi chuo. Askofu, tuko hapa na wanaume. Ongima to min monyuole. Yeye ni mzima, mamake mzazi. Min gi monyuole kwano ni en migumba. Mamake mzazi anahesabu yeye ni tasa. Kech onyuolo wuoyi to en nono. Mama amezaa kijana ametoka bure. Kawuono wan kod jagol bura. Leo tuko na wa kutoa hukumu. Kech wan gi ng'ama nowuok e family. Tuna mtu aliyetoka kwenye familia. Ma gima timore maber od meru ka miyo ng'ato nyalo kawo garama. Inachotendeka nyumba la mamake inaweza fanya mtu achukue gharama. Kendo ng'ato nyalo bedo Migori ka to ap dala gi ng'ato tero Tanzania. Mtu anaweza kuwa Migori, bahati ya kuwa mtu amepeleka Tanzania. Oh, kiyalo injili to jomoko ka. Injili inapohubiriwa watu hawajui. Wan kod ji ma miechgi ma giaye nosekawe garama. Kuna watu ambao wakuwa walichukuliwa gharama. Ma jaduong' moro penjo. Mzee mmoja akauliza, Maneno kodonjo gi gari ni wuod ng'a? Ambao nimeona kiingia na gari ni mwana wa nani? Maneno kodonjo gi gari ni wuod ng'a? Niliona kiingia hapa ni wa nani? Uyo openjo kamano ka gima okia ng'ama odonjo gi mtoka. Huyo anauliza kana kwamba juu aliyekuingia na mgari. Pesa to koro ne simu to penjo nyaka migolego. Pesa kituma kwenye simu anauliza ya kutoa. To wuoyi modonjo gi gari dala gi to kia openjo ni mano wuod ng'a? Kijana aliyeingia na gari kwao wafahamu anauliza ni mwana wa nani? To kosepenjo ni mano wuod ng'a? Akishauliza ni mwana wa nani? To uso dhiang' achiel odong'. Anauza ng'ombe mmoja aliyebaki nayo. To dhi manya juoga boemba juoga ma dhako ma tike otiyo. Anaweza kutafuta mganga mwanamke ambaye amefanya mashabu kwenye kwakao. To chulo nengo mar gima ousono. Analipa gharama ya kitu aliyeuza. To lonyore dok fiare nyima juoga. Anajitoa uchi mnyama mbele ya mganga. To ng'isa juoga ni nindo ok notera kapok ihangaisha neno ni kuchien. Anamwambia kulala itanipeleka kabla hujahangaisha kule wako chieng. Tem wabiro yalo niya. Ndio tutahubiri ya kuwa ng'ama odhi Tanzania ok odhi mabor. Yule aliyeenda Tanzania alienda mbali. Oswar mane bam nigi wembe to ng'wedo boke to duogo. Ametolewa paja na wembe amekwanywa karudi. Wabiro yalo kama kidhi migik. Tutahubiri mahali ambapo ukienda ufikie. To kata om ka gimi ywa yie kioo. Hata uone kama unavutwa kwenye kioo. Tajuga penjo ni ng'ama okele kioo ni ng'a? Mganga anauliza mliyeleta kwa kioo ni nani? Nikech nitie kama kigike to chalo mach. Maana kuna mahali ukifika ni kama moto. Wabiro yalo kama itieke bura. Tutahubiri mahali ambapo inamalizwa hukumu. Hey! Bura. Hukumu. Kawuono ram matek. Leo imekutana vibaya. Liend Flo gotieno mala. Kwenye matanga ya Flo mala. Ng'ato kawo nyithinde golo Mtu bura. anachukua watoto wake anatoa kwenye hukumu. Awinjo Yesu kamolo. Nimesikia Yesu akikuja. Bura kuneno buche moko mutamu. Ukiona hukumu ambayo imewashinda kukata. Bura momiyo odalo bura momiyo dhako twe misike to pok chwore oriembe. Odalo umeweka anafunga mizigo na hajafukuzwa. Twe twe mizigo. Anafunga mizigo. Mano kata TV no ng'iewo do TV marom gi kubwa. Kata TV no rom guning nyang'. TV ambayo ilinunuliwa kubwa ambayo inafuatana na kinono ya Mo Mamba. Mano kata iloko ne ga diet ma chieng' mohero en gweno kaf. Hii hata wakibadilishiwa diet ama ni kuku kaf. To kaburu ting'o wi tuo tuo mizigo. Hukumu ikinua kichwa anafunga mizigo zake. Ei bura joga. Jamani, hukumu imenichosha. Jowadwa bura rach. Wapendwa, hukumu ni mbaya kwangu. Bura momiyo dala moro nyalo dong' Hukumu ambaye bura momiyo dala moro nyithindo dong' kiye. Hukumu ambayo imefanya watoto wanabaki mayatima. Muma wacho ni ng'ato nyalo sungore kama sire pok obiro. Maandiko anasema mtu anaweza kuwa na kiburi kama dhiki hajakuja. Kiyalo injili muony sunga ni te. Injili ikihubiriwa meza kiburi yako. Jolweny onuru piny mondo mos. Wana vita simameni ili wima ili mkutane ikawe kamili. Otieno ni nyaka injili ni nigi gimoro e lowo. Siku lazima injili lale na kitu kwenye mchanga. Ng'ama ibiro yalo Nyasacha nyumba. Ninayekata ubiri Mungu wa nyumba. Na awinjo kwalero ni Yesu kende. Nilisikia Yesu peke yake tukieleza. Ema osewuotho ewi pi kapok oidho meli. Ndiye ametembea juu ya maji kabla ya kupanda mashua. Wakuongo adek statement moko nikech awinjo kasema kubura gi duonda. Wacha nishike ujumbe maana nimeshika hukumu kwa sauti yangu. Awinjo kata iwuotho gi mirima mar derruok. Hata unapotembea na sira ya kujinyonga. Ing'ama mirima mineno tol. Wewe mtu wa sira namuona ana unaona kamba. Kata obet bura mar dhako ma jaber to bura nie wang'e en gi juogo wang'. Hata iwe mburu hukumu ya mwanamke mrembo na na uchawi machoni. En kodhi e liel to nyaka chief ong'eye. Yeye akienda matanga hata chief inamfahamu. Chief wacho ni mi nyau yoma iselemo dog dala ni wadwa yango. Chief anasema binti uyoma umeomba rudi kwako tuchinje mbuzi. Mano bura momako jaber. Hiyo ni hukumu ambayo imeshika mrembo. Jowadwa bura. Wapendwa hukumu. Nyewa miyo aneno nyako machudo yangu. Gweno, yaye. Tuliona mwanamke ambaye alikatwa shingo kama anayekata kuku. Miya kata mar tol bwana, miya kata mar tol. Ni pete ya kamba. Duongo long ni simbe te kalbi kata mar tol. Kwa Yesu. Opako teko mar Yesu ja Nazareth. Hey! Bura rume Kalvari. Hukumu imeisha Kalvari. Bura. Hukumu. Bura. Hukumu. Kile kale gino dichuo. Leta tu hiyo kitu mwanaume. Bura nyomi aneno nyar wigi ma jaber. Hukumu ilifanya nikaona binti mzee mzuri. Wapendwa, acha tuhubiri Yesu. Yale nyarombo. Wacha tuhubiri Bwana kondoo. Bura nyomi waneno jaber. Hukumu ilifanya tukaona mrembo. Dr. Jony waneno nyako ma jaber. Daktari Joe tuliona binti mrembo. Nyako ma slender. Binti ambao ni slender, Rabuor machalo nyar jo German. Binti mweupe kama binti wa German. Eh! Ah, Kaeto bura omako jaber. Hukumu ikashika mrembo. Jaber oloso rekod mag joma konye loso dende. Mrembo akatengeneza rekodi ya wanaomsaidia kutengeneza mwili yake, Nikech wan gi jolos rekod. Maana tuna watu wa kutengeneza rekodi. En kod ng'ama ochung' ne apiko. Hakuna mtu aliyesimamia kwake kwa pikipiki. Ng'ama ochung' ne apiko nondiko mana nying e simu ni pikipiki. Aliyesimamia pikipiki ameandika pikipiki. Eka nitie ng'ama ochung' ne chulo ot. Ndipo kuna wakulipa nyumba, Mano ondiko nyinge ni landlord. Ameandika landlord. Eka nitie ng'at ma ka nitie ng'ama chande gi kisran. Kuna mtu akimsumbua na kisurani, To tero wach ire mano ondiko nyinge ni rasi. Anapeleka neno lake, ameandika rasi. Eka nitie ng'ama konye konyo min mare. Ndipo kuna mtu ambaye anasaidia mamake, Ng'ama konye konyo jodalagi no pop. Kwa kusaidia kwake pop, Mano ondiko nyinge ni M-Pesa. Ameandika jina lake Mpesa. Koro en gi rekod mirefu. Ako na rekodi mrefu, Iluongo ni sisi chamo to gweyo. Inaitwa sishana ni kula na napiga teke. Konchiel miluonge ni olit chamo gimogoyo e wi. Yule pia naitwa Olita na kula yale ambayo yameanguka kichwani mwake, Gimomako musere e wi lake ok owe. Ilichoshika menoni mwake achi. Nyaneno jaber mawacho nyomiyo yang'ute ka gweno. Aliona binti mrembo kichwa chake kikachinjwa kama kuku. Jokama bura chalo nade momako nyithind ji. Wapendwa, hukumu ni vipi ambayo imeshika watoto wa watu? Ibiro yalo jatiek bura e musalaba. Wa kumaliza hukumu watahubiriwa msalabani. Yesu nyalo tieko bura. Yesu atamaliza hukumu. Mano kata ibed kijana Migori ka. Hata uwe kijana hapa Migori, Ma kiwuotho chuny Migori to in gi badi duong'. Unapotembea kati ya Migori, machafu ni makubwa. Kata sama wayalo ni moro ayalo ayalo to jakuo ng'iya. Tunapohubiri mwizi ananitazama. Obiro cheko simbe mag ji. Amekuja kucheki simu za watu. Kato kikwalo simu. Hapo ukiiba simu, To lwete mikwalo go simu biro kuot ka ok owang'. mikono ya kuiba simu utaifura kama hujaokoka. Biro kiai makata makata ting'o chuma. Hukumu ya kujua tukibeba chuma. Ma kiwuotho e Migori. Unapotembea Migori, Tiwe ni loji. Unadhani umeshinda watu. Ni iting'o ga chuma e gym. Unabeba chuma kwenye jima. Iting'o chuma e gym. Unabeba chuma kwenye jima. Chuma oyawo agogi ma kiwuotho to agogi oyarore chalo ng'er makwalo banda kingli. Chuma imefungua kifua yako ni kama nyani ambayo naiba mahindi. Eh! Eh! To chuma oh, ng'ama dichuo to siende ni omire chalo ng'er mosediewo one month. Wewe ni mwanaume matako imekauka kama yule nyani ambaye anahara mwezi mmoja. Nini we ni nyalo goji. Wewe unadhani utapiga watu. Iwinjo. Sikiliza. Amiba ok inyal goyo. Amiba huwezi piga. Iwinjo. Sikiliza. Kong'o madala ok inyal Kong'o goyo. ya kwenu huwezi piga. Iri ratego. Wapi mwenye nguvu? Ratego en ng'a? Mwenye nguvu ni nani? Ratego en ng'a? Mwenye nguvu ni nani? Ratego en ng'a? Mwenye nguvu ni nani? Ratego en motiek ne bura. Mwenye nguvu ni yule aliyemaliziwa hukumu. En ema kodonjo e Yesu. Yeye akiingia kwa Yesu. To kata jachien nodag ne dalagi mitoka ok donji. Hata kwa ugari aliingii. Obiro donjo go gi thuon. Itaingia kwa lazima. Kata Satan nodag ne dalagi ogere permanent. Hata shetani alikataa nyumba ya marembo haijengwi. To donjo Yesu manwar. Akipata Yesu mwerembo. Liende fuloni korumo to jakuo moro nyaka Yesu lim. Matanga ya flu ikiisha mwezi mmoja lazima Yesu mtembelee. Nyaka no surrender bunde. Lazima surrender bunduki. Mawacho na winjo injili le Florence. Jambo ambalo nasikia injili kwenye matanga ya Florence. Bura chal nade jokamama. Hukumu inafanana vipi wapendwa? Sani koro wan kod kijana. Wakati huu tuna kijana Ma wuon nosetho. ambao babake alikufa. Hera yalo to ng'iyo Ndio nahubiri ananitazama, roho inamuona. Wuon nosetho odong' gi min. Baba amekufa amebaki na mama. Ma min gi okete piny. Mama kamweka chini. Ong'ise ni Omolo nyathina. Akamwambia Omolo mtoto wangu. Nachaki nera. Nilikuanzisha mjomba. Koro nyaka bondo misenyuolo go nyithindo ariyo. Hadi binti wa Kabondo ambao umezaa nao watoto wawili. Omolo koro adwa ni pidhwa gi nyaka Omolo bondo. nataka utulishe na binti wa Kabondo. To Omolo wacho ne min. Omolo anaambia mamake. Ong'iso min gi ni kochakore kawuono. Anaambia mamake kuanzia leo. Nyaka iusna lowo matok dala ma nyocha odong' cha. Lazima ushe shamba nyuma ya nyumba ambayo ilibaki. Eh? Ah! Mama nyaka iusna lowo. Mama lazima ushe shamba. Omera kijana. Kijana. Yesu nyaka rad kodi. Yesu lazima kutane nawe. Ong'iso min gi ni mama nyaka iusna lowo. Anaambia mama lazima ushe shamba. To kaka min gi dhako to chi liel. Jinsi mama ni mjane. Ouso lowo matok dala. Akauza shamba kando ya nyumba. Lowo ma nyaka gidong'go. Ka shamba waliobaki nayo. Omolo odhi ong'iewo apiko mar bajaj. Omola akanunua pikipiki ya bajaji, Koro riembo Migori. Anaendesha hapa Migori. Min gi weni min apiko biro pidhowa. Mama nadhani ya pikipiki itatulisha. Mit bura ma dala gi neno. Hukumu ya kwao itazame Ka lowo oseusi. Kama shamba limeuzwa, Apiko be oseng'iew. Apiko limenunuliwa. To bura golo agola dhako moro uyoma. Hukumu inatoa binti fulani Uyoma, Dhako moti. Binti mkongwe. To ka dhako no donjo Migori. Kama mwanamke anaingia Migori, To dhako nochako dhumo kisungu moko nowe klas ariyo. To siko mane in fact anyway otherwise mark you. Mwanamke kaza kimombo aliacha darasa la 2 makiu na otherwise. Mano bura okelo. Hukumu ikaleta. Kaeto koro ni koro ouso mene chuny chiro Migori. Yeye anauza dagaa katikati ya soko Migori. To bura chieme mane ir Omolo mane ousne lowo. Hukumu inamuleta kwenye Omolo ambaye aliuziwa shamba. Kaeto onyiso Omolo ni kochakre kawuono in customer. Anaambia Omolo kuanzia leo wewe ni customer yangu. Ibiro kawa kaka gwen titera dhi waro wiu. Itera dhi waro wiu e dho nam. Wiu. Utanitoa asubuhi na nipeleka kurangua wiu asubuhi kwenye kando ya bahari. Oh, wiki achiel. Wiki moja. Olal ga apiko gi lowo. Akapotea na pikipiki na shamba. Wan gi kijana ma min gi monyuole ywago nyodo. Tuna kijana ambao mamake mzazi analia uzazi wa tumbo lake. Ka min onindo to nindo ok ter min mare. Mama akilala analala kando ya mamake. Min gi ywago lowo to ywago Omolo. Mama analia shamba analilia Omolo. Nitie ng'ama bade tek joka mama. Kuna mtu mwenye mikono yake ni mzuri, mtu Yesu mpendwa. nyalo lawo gima jachien yombo. Yesu atakimbia yale shetani anashindana nayo. Ma wayalo ni. Tunachohubiri huu. Petrol ok rumne. Petroli haishi kwake. Nai nai petrol nyalo rumone. Nai nai petroli inaweza isha. Tinga mar diet nyalo nok. Tinga tinga ya diet inaweza noki. Yesu ok onok e liel. Yesu hajanoki kwenye matanga. Tego wuok e liel ka ngima. Mwenye nguvu ametoka matangani akiwa mzima. Odhiambo nyajeru. Jioni binti wa Jeru. Nitie kama bura mar parruok rume. Mali ya mawasi inafikia. Kata obed parruok mokelo ulcer. Hata iwe ni mawazo ambayo imeleta ulcer. Yeah. Ah. Kata okelo ulcer. Hata imeleta ulcers. Ulcer chwiri, ulcer chwiri agogi. Ulcer inararua kifua chako. Kech paro tami nindo. Maana mawazo imekuzuia usingizi. Paro miyo ok icham chiemo moko. Mawazo imefanya ukuli chakula kingine. Nikech joma nyocha konyi oweyo. Maana waliokusaidia wameacha. Wang'i neno derruok. Macho yako inaona kujinyonga. Nitie kama Paulo siemo. Kuna mali Paulo ananyosha. Kata nyuola manyocha mako lweti oringo. Hata ukoo walioshika mikono yako wakakimbia. Nikech joma nyocha konyi nyalo weyo. Waliokusaidia wanaweza acha. Ka bura ma dala wuo malo. Hukumu ya kweli ikitoka juu. To joma nyocha onego konyi nyalo ng'wony. Wanaweza kukusaidia, wanaweza rudi chini. Bura ma dala koa malo. Hukumu ya kweli ikiinuka. To joma nyocha onego resi nyalo dhi underground. Wakukomboa wanaweza enda mafichoni. Paulo siemo niya. Paulo anaosha ya kuwa Nitie kama bura rume. Kuna mali hukumu inafikia. Polo osebedo ne piny. Mbingu imeketi chini. Moyudo ka kanye maywe pi wang'. Imepata hapo ninapanguza machozi. Polo osebedo ne piny. Mbingu imeketi chini. Moyudo ka kata mbese ni noseyombi. Imepata marika walikushinda. To nyalo a kodi fwa bang'e. Wanaweza toka nawe mbio nyumaye. Polo osebedo piny. Mbingu imeketi chini. Moyudo kata ka joma nyocha konyi oweyo. Wamepata wanaokusaidia wameasi. To en onyalo biro machiegni. Anaweza songa karibu na wewe. Yohana wacho niya. Yohana anasema Ne onge ng'ato. Haikuweko mtu. E polo kata piny. Mbingu hata nchi. Ne onge ng'ato. Hakukuweko mtu. Eka ng'ato thinyore e bura. Ndipo mtu amejitokeza. Yesu jaduogo Yesu wa kurejesha tumaini. Osiep joma oseyar. Rafiki waliochekelewa. Osiep joma ojar. Rafiki waliodhihakiwa. Winjo. Sikiza. Jirani moyanyi. Yeye yako imenikutusi. Yesu pok oyanyi. Yesu hajakutusi. Anyuola moweyi. Ukoo wamekuasi. Yesu pok oweyi. Yesu hajakuacha. Wedeni ema wacho Majamii marach. ndio wanakusema vibaya. Yesu pok owacho marach. Yesu hajasema vibaya. Jochama emonyuol. Watu wa chama ndio wamemuleza. Wakelo ng'ato. Tumeleta mtu. Wakelo ng'ato. Tumeleta mtu. Nataka miageno mondo ayal. Mwenye nguvu nipe tumaini ni ubiri. Odhiambo kabiyo dine onge Yesu. Jioni kisinge kweko Yesu. Dine onge Yesu. Asinge kweko Yesu. Dabedo wendo ng'a. Ningekuwa mgeni wa nani? Oh, nitie kama nitie kabura. Kuna mali wa kumaliza hukumu. Paulo wacho ni msalaba. Paulo anasema msalabani. Emomiyo Yesu jatelo. Yesu mwenye nguvu. Otero Rabi e bura. Akapeleka warabi kwenye shimo. Mar Pilato gi Herode. Ya Pilato na Herode. Nataka ubete bao. Mwenye nguvu wa kuweketi kwenye bao. Ipenje weche madongo. Wanauliza maneno mazito. Oyud ka Yesu kende. Wamepata Yesu peke yake. Ema pok Oyanyo chi liel moro. Hajatusi mjane mmoja. Oyudo ka Yesu kende. Amepata Yesu peke yake. Mapok owuondo ng'ato. Yeye hajadanganya mtu. Jatego loyo. Mwenye nguvu ameshinda. Pilato lugi bura. Pilato amenawa kwenye kauli, Owacho ni ok aneno ketho. anasema sijaona uharibifu wote. Yesu lere bura. Yesu ni takatifu, Migumba koro nyalo nyuol. utasa anaweza zaa. Yesu lere bura. Yesu ni safi kwenye hukumu. Dala mag gari ne ok nyal donjo gari nyalo donjo. Boma ambao gari haiwezi ingia inaweza ingia. Yesu lere bura. Yesu ameshuka kwenye hukumu, Kama ne ji ok idho ndege, ndege nyalo bali idho. watu wapandi ndege wanaweza panda. Jatego lere bura. Mwenye nguvu ameshuka kwenye hukumu. Kama ji ne ok nyal bedo dhano, ji nyalo bedo ji. Watu hawezi kuwa watu, wanaweza kuwa watu. Joma noromo ji gi kwecho. Waliochosha watu na kuombaomba, Gin be inyalo kwagi. wao pia wanaweza ombwa. Jatego lere bura. Mwenye nguvu ameshuka kwenye kauli. Wayalo ng'ama ler. Tunahubiri yule takatifu, Wayalo ng'ama ler. tuhubiri yule takatifu, Wayalo ng'ama olo bura. tuhubiri aliyeshinda hukumu. Jatego olo bura. Mwenye nguvu ameshinda hukumu. Pilato golo chik niya. Pilato anatoa amri ya kuwa An koro bura onge kuoma mimi kuome. hukumu haiko kwangu tena. Jo-Yahudi odagi. Wayahudi wamekataa, Owacho ni Yesu nyaka sande. wamesema Yesu lazima teswe, Kata nyuol odagi. hata ukoo wakatai, Ni ok ia malo. hauwezi inuka. Ting' wang'i mondo ichom Kalvari. Inua macho yako uelekee Kalvari. Kata osiepe osewacho ni ok inyal. Hata marafiki wamesema huwezi, Gin ema giwacho. wao ndio wamesema Aa malo ng'i Kalvari. inuka, tazama Kalvari. Kata jomosomogo chalo gima noseyombi. Hata wasomi walikuacha, We ng'iyo yombo ma giyombigo. usione kushinda, wamekushinda. Aa malo mondo ing'i overtaker. Inuka, tazama wakushinda. Ratego wuod Jehova. Mwenye nguvu wa Jehova, Gima mora gi Yesu ni. yeye anachonifurahisha na Yesu, Ni samoro kojok. wakati akichosha To ok obi ga haraka. hakuji haraka, Samoro kojok odalo. wakati akichosha odalo Okuongo chalo gima oling'. anafanana amenyamaza, Okuongo we ji nyiri mondo. anaacha watu wanakuchekelea, Samoro kojok. pengine akiamua Okuongo we wich kuot romi. acha aibu na kuchosha, Samoro kojok. wakati akiamua Okuongo we ma ji wach ni ok inyal. anaacha watu waseme uwezi, To ka sa oromo. wakati ukifika To ting'o wiye malo. anainua kichwa yake, To koting'o wiye. akiinua kichwa yake Petro ka John. Petro wa Yohana Nyaka penj ni Yesu ni lazima ng'ama nade. uulize Yesu ni nani? Nyachif jonyona piny wadhiyo. Haleluya. Udalo. Odalo. Anyumo wang' nubi bang'wa ka. Nyumba atakuja nyuma yetu To ube nyonu piny. na nyinyi mkanyage chini Un ka nywa un gi pop. pamoja na pop. Ok wachak wane filo kendo. Hatutaona filo mara nyingine. Dhako ma jalamo. Yule ambao ni muombezi Dhako makelo permanent kama nokere permanent. analeta permanent mahali alijenga permanent. Dhako madhi go bech gari. Yule anaona bagi ya ya gari Ni in ka in kwan kodi ka. na wewe tukiwa na wewe hapa Lamo misiko ni Nyasaye miya mabati abiriyo mar pakadere. maombezi unasema mabati sita ya pakadere, In mabati abiriyo minene wang'i. mabati saba ndio unaona na macho yako. Dhogi emeywa mabor chalo ring'o mane bucha. Midomo yako ni kama nyama iliyo kwa bucha. Isiko mana jawadwa. Unasema wenzangu, An nonyuola nade. mimi nilizaliwa kivipi? Dang' wang'e kaka nonyuoli gi penj mama u gi babu biro wacho. Tutajuaje jinsi uzaliwa? Na ulize wazazi wako. Nikech gima ang'eyo. Kwa sababu najua Yesu kotieko bura. Yesu akimaliza hukumu, Kama nonyuole ng'ato ng'ato ok nyal tamore. mahali mtu azaliwa mtu hawezi jua. Kama nonyuoli ok nyal dagi. Huwezi kataa penye ulizaliwa. To okil wuod mama. Na ukili wana wa mama, Kuma ng'ato dhiyo nyalo yiero. mahali mtu anaenda atachagua. Romo Yesu, Otieno sani. usiku ya leo Inyalo wacho ni gima notamo wuora yudo. unaweza sema kile ilikataza baba yangu kupata, Nyaka yude. lazima ninyakue. Hey! Gima notamo joma nonyuola yudo. Kile ilishinda yule nilizaa kupata, Ayude liend filo. nitapata kwa matanga ya Florence. Eh! Hey! Gima notamo gi yudo. Kile iliwazuia kupata, Gima notamo gi loyo. kile iliwazuia kushinda, Adwa logi thuon. nitashinda kwa nguvu. Kama ne ok gisomo gi gik. Mahali ya kusoma wafike, Nyithinda monyuol e iya kalo. watoto wangu watapita. Kawuono chwe chwe Amerika kama ichung'eno. Leo jonga tu Amerika mahali umesimama. Yesu kapok oduogo. Yesu kabla kurudi, Ineno anyul. unaona nyul Polo ok riembe gari. mbingu, hakuna kuendesha gari. Kae miriembe gari. Hapo ndio gari inatendeshwa. Polo ok gere permanent. Mbingu hatujengi permanent Kapok Yesu oduogo. kabla Yesu kurudi. Ah! Haleluya! Kapok Yesu oduogo. Kabla Yesu kurudi, Oduogo kapok Yesu oduogo. ndio kabla Yesu arudi, Tanyuola nyaka ng'e. lazima ukoo watambue Ni nitie ng'ama dorado kodi. kumbe kule kutana na wewe. Eh? Hey! Polo ok chame gweno. Mbingu hakuna kukula kuku. Polo Yesu e chiemo. Oh, Yesu ndio chakula. Kae ma nyaka ithia ne jochiende mag dhier Hapa mapalo. ni yale ufukara shetani wote. Mimi inyalo chielo gweno, inyalo chielo gweno gi kisirani. Unaweza karanga kuku na visirani. gani? Eh? Eh? Mited boil gi kaf komachielo. Upige ball na kafu tofauti. Emomiyo an adagi ng'a adagi ng'ama wuotho reth reth. Mimi nilikataa yule anatembea holela holela. Ni ka in gi chandruok tiwuotho reth reth. Hata ukiwa unatembea bongolala, Injili dwaro ng'ama wuotho aste aste. inataka yule anatembea kiafya kiafya. Chalo ng'ama wuotho e paw ndege, paw ndege onge manamba. Nikana kwamba ule uwanja naye hakuna kimanamba. Wachna ni nyalore. Sema amina, Wachna ni nyalore. inawezekana. An be liend floka. Mimi pia matanga ya flow hapa. Nyachifni. Ah, bwana mbio. Nyachifni manokwongo miya gari. Mimi ndo nilimpia gari Mar Noah moro aringogo. ya Noa nikakimbia nayo Koro an be ka fulo pok oiki. kabla flow azikwe. Nyasach fulo manomiyo rembe mtoko mokero pamene cha aba kawe. Hata mimi nachukua hiyo gari ya flow, nachukua matanga ya flow. Kech liend ng'ama kare. Oh, yule ambao matanga ya ni mwaminifu. Liend Elisa. Oh, matanga ya Elisha. Chuk Elisa nogol kanie liel mochango ng'ama ngima. Siku ambako ikaponya yule alikuwa mgonjwa. Emomiyo nitie gik minyalo tamori. Kuna kile utakatalia. Iwacho ni ruoth. Unasema mfalme, Anyuola ok noyanya dagi. watu wako watanizizu tena, nimekataa. Nyasach fulo nyaka an malo. Mungu wa fulo lazima ininukie. Nyasaye ma dhako ywago gate. Mungu ambaye mwanamke anasalilia, Oywago gate. anailia kile lango, Moket gate marateng'. ama aweke lango la la nyeusi, Ei, Nyasaye ma dhako ywago ot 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 ma pi gi maliet riwe ei ot. analia ile ambayo kuna maji ambayo imechanganywa. Nyaka karang'o ma chodi nobed ok e laro? Tangu lini utaenda kukaa nje? Abe Nyasach fulo ni. Mimi Mungu huyu wa fulo huyu, Linda adwaro Nyasaye. Linda, nataka Mungu. Ma ab, kaka bet e ot no ok awuogi nyaka kiny. Hata nikikaa kwa nyumba sitoki hadi kesho. Achiem e ot. Kula kwa nyumba, Aja dogo e ot. haja ndogo kwa nyumba, Kubwa ot. haja kubwa yote, Aja katikati ot. katikati yote, Aja ya mwisho ya ot. mwisho yote. Mano Nyasach fulo. Huyo ni Mungu wa fulo. Mano biro rumo. Oh, hukumu imeisha. Emomiyo anyuol. Ndiposa nyol Watamore. tumekataa. Kapok Yesu oduogo. Kabla Yesu kurudi, To dignitary hotel obedo hotel milando Kenya mangima. dignitary itakuwa ile kimataifa. Eh? Hey, Nitie gik ma kaboro oserumo. kama hukumu imeisha, Tamri ni ok itho kimaskini. katalia, hautakufa kimaskini, Ok itho kimaskini. hautakuwa kufa kuwa maskini. Ni ka wayalo kamano to ng'ato iye wang' na miyo yalo gi piny. Tukihubiri mtu anakasirika na ambio na wili vile dunia. Jochiende mag ich lit mane iyigo. Mapepo ya roho mbaya ambayo iko ndani yako. In iyi wang' nyaka gi wadu mowicho mo. Wewe uko na shida hata yule ambaye amejipaka mafuta. Kineno ka wadu owicho mo mang'we ng'ati siko mako to wich ang'ogo. Ukiona mtu ni kusema sasa hizi ndio amepaka. Ikaso ji ni jowadu an oda kanyo oda kanyo gike mo mar kunyiedho. Mimi kwangu nimefika kwa ile mafuta ya ng'ombe ya kunyiedhwa. Mo mar aboro minyiedho go thund dhiang'. Ile ambayo ni nyeupe ambayo inakamua nayo matiti ya ng'ombe. Mane ma kisewicho tikaso chuori gotieno mo mar kunyiedha nigi luya luya machalo kabich miyudo kambini. Hiyo iko na ile ambayo ya kabichi unapatikana kwa kambani. Kisewicho kunyiedha tikaso ikaso chuori wuon Omolo um wiyi Migori ka suna ng'eny um wiyi. Baba- Umo wiye nade? Baba Omolo funika kichwa yako. Hapo Migori kuna umbu mingi. Anafunikaje kichwa? Askofu be jogi ong'e kaka Yesu ohero mo. Je, wanajua jinsi Yesu anapenda mafuta? Ratego wuod Jehova. Natego mwana wa Mungu. Dhako moro oturo mo e tiende. Mwingine akakuja mafuta manukato kwa miguu yake. Ma Yesu wiye obiro marach. Akakuja akachangamuka. Upenjo ni mano mo mane? Akasema hiyo ni mafuta gani? Chokruok wacho ni haleluya. Haleluya. Emomiyo ka Yesu omiyi law, Ndiposa Yesu akikupatia nguo, we rito gi law noliel. wacha kungoja hiyo kwenye matanga. Ji chwadi, ji chwadi. Wewe jiredi, jiredi. Samoro kijok to rwakri kata dhi ng'iewo chak e duka. Pengine ukijiredi ukienda kununua mafuta kwa duka, Ma jirani penji ni wuon min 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 mise idhi safar. mpaka wakulipa mse, unaenda safari gani? Ng'ise ni ok adhi safar idhi ng'iewo mana chak atero ne Siendi nyithindo. safari ili kununua maziwa. Nikech kinde moko ne ok inyal rwako Na law. wakati huku unavaa nguo, To ratego jarwak law okelo law. Ratego ameleta nguo siku ya leo. Yesu jagol lewni moyiech. Yesu akutoa ile mamiraruka. Yesu manogolo ndiga motie e lwet Dr. Monde. Yesu ambaye alileta ile alisikia Alo? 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 Hey, unapiga simu na hauna credit na unapiga simu na hata connection yenyewe hauna. Bas, Luz TV wakishirikiana na Bonga Net Communication wamekurahisishia kazi vilivyo. Top up credit across all network. Go to M-Pesa menu, pay bill 158158. Account number, weka namba yako ya simu. Weka amount, alafu press OK. Bonga Net, easy, faster and very convenient.